number one mokwongo no wawacho gigi tete Siaya ntiere gimiluongo ni failed leadership. Nikech king'iyo governor kata natiyo kod jalop mare osebedo problem. To king'iyo ndalo mnene yiero executive Siaya mnene ntiere i studio kanwa highlight Siaya man joma tiyo ma gin CCs ma Siaya County. En mana professor, doctor, ngano otingo jok ma riekte. To ka governor ok nyal tiyo, nyalo make use mar professionals man kodo i body mare joma riek kabisa. To mano ok wanyal laumo ng'ato wala mana leadership. To bende adiera chopo kama koro the first 2 terms in what test ga watchman devolution. Aparo no sani wasechopo okang' monego bed ni devolution work for us. If it's not working for us, let's change. Nikech mani ena fast kende mwan kodo mar development. Development mo national government en 50-50. Onyalo chopo to konyalo chopo. Lakini development mo i county ma through devolution onego bed ni work for us. Koro kwayo mare no if devolution is not working for us, if the leadership is not working for us, or jotendwa mi wana fast mondo wayier jok monyalo tiyo, jok mantiere kod track records mag development. Pero kamana weche thoth nyakura mjoma mantiere kar kae.